Ensuring that our children are not neglected, that they are taken care of. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza onyiero chenro mag MCAs ma kaunti no mar thiche oko konyisogi mondo mi gipedh e lela ketho mage. Kanoloso kod od fwambo moro mar oganda jo Meru, owacho ni MCAs go ichuno mondo mi oket kokgi e chenro mar thiche oko kod josiasa mane oyombe yiero mokalo. Nowacho ni rekod mare osebedo maber e wi weche mag dongruok kolero ni sirikal mare oseketo omenda mathoth e chenro mag dongruok ataro kod weche ma josike mag siasa wacho. Because after the deputy president Rigathi Gachagua ambaye alipatiwa nafasi na president wetu kutuunganisha na kutuweka pamoja, we've been working together for more than 5 months, but of late, 2-3 weeks ago, tumesikia mambo tena, and after calling so many MCAs, wameniambia kwamba ni kusukumwa na vyama, na wanaposukumwa na vyama wanaambia kwamba watatolewa kwa chama, watafukuzwa. Kwa hivyo mimi siwaonei ubaya, maana wako katika chama na mimi ni independent governor, lakini ninaomba hivi, hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds. Tungependa pia kama Wameru tujue what are the grounds ambazo zina lead to impeachment, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. Sisi kama county ya Meru tumekuwa na kazi ambazo zinaonekana, and the few noises that watu wanaweza kusikia nje si mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ana shida hata kidogo. Nyakwaramogi.